kama hizo katika mashule yetu. Gweng' ma Maraba e kaunti ma Kakamega pod temo manyo ler tok japuonjre ma mbalariany ma Masinde Muliro wacho ni nochuo gi pala kendo nego nyawadgi ma bang'e nodere gi tol. E masira mane otimore odhiambo manyoro no, wuon achiel kuom mosenindo wacho ni nolimo wuode e ode mopango kendo neno remo e odno gimomiyo koro omanyo kony. Jodak lero ni ne giyudo ringre ariyogo tok turo dhoot mane olor gi oko. Ringre ariyogo nitiere e od thieth ma Kakamega Referral ka irito timnegi bero. No, sio hii, damu ndio ile. Hii this is Rais maji ni mako. Kuja niko na Fande Marucha na mimi tu. We even here to identify one of the individuals. Nilikuja kumwona asubuhi ya leo baada ya kumkosa jana, na nilipoangalia kwa mlango nikaona damu, alafu nikajua kwamba humo si kuzuri, alafu tuka inform polisi. Ilikuwa tu hivyo. Kwa hivyo sikuwa na habari nyingine yoyote. I just visited my son. Darrell huwa anaishi peke yake, lakini la kushangaza nimepata mili mbili ambazo zilikuwa zimekufa ziko kwa nyumba. Sijui mwingine ni nani, lakini mimi shangazi yangu ni Tariel. Nahuzunika sana. Na mlango kubomoa mlango nikapata mwili umelaza hapo chini. Sasa nikaambiwa ni ningoje askari kwanza waingie ndani, wakafanya uchunguzi wao. Kulikuwa na mlango mwingine ndani, mlango wa choo. Wakaniambia nibomoe mlango ya ndani. Kubomoa mlango tukapata mwili mwingine ndani, na from there askari wakachukua kazi yao. So venye tulitoka class tukafika huku tukapata kuna student amekufa. Kuangalia tukapata ni student wa most third year anafanya education. Jodak e gweng' ma Mikiriani.